Machiegni kendo janeno. Jodak ma Kosege e sub-county ma Suna West dwaro mondo piny owacho mar kaunti ma Migori oyawnegi od thieth kata dispensary ma Kosege ma giwacho ni nyaka ne ger higni 5 mokalo pok ochako tiyo. Kaka jafwambo marwa ma Migori George Juma lero, gikoni gikale achiedh nade e weche mag thieth kaluwore ni chuno ni nyaka giwuoth mabor ka gidhi manyo thieth. Osiptal kata dispensary mar Kosege mode sub-county ma Suna West en achiel kuom utego mag thieth mane oger kod 10 kaunti ma Migori higni 5 mokalo mabende nyaka sani koro pok ochako tich. Gedo mar osiptal ma Kosege ne okelo gen mathoth ne oganda ma osebedo kamanyo thieth mabor, kata kamano geno ni koro pok ochopo. Gi law thieth nikech sani wadhi mana Migori, to Migori no watiyo gi fare. Mondwa nyuol e kor gwenka gi nyuol mana e pap. Osiptal ni waseng'iyo ndalo mang'eny nyalo konyo, tamore konyowa nyaka kawuono. Stima kende onge. Ana kwayo kata intellectual opio wandaye. Stima onge gweng'ni, to magi gik manyochwa mor ni wadhi yudo. E seche magirito mondo koro 10 kaunti ma Migori oyaw osiptal ni, jodak ma Kosege osebedo kalimo osiptal ni kendo keto ler kaluwore kod hera kaachiel kod geno magintiere godo kuom osiptal ni. Waneno ni mondo wayaw osiptandwa mondo wabeti mondo okonywa. Kaka osiptal chalo, osiptal oyugno. Sani olokore mana lodge ema ji ema ninde. Wawacho ni enough is enough. Osiptandni nogere higa 6 mokalo. Right now onge kata gima osetime. An awaka machiegni kabisa. Kendo nyocha ka machiegni ka jaodo nyuol. Ma nyathi otho. Made beni osiptandni tiyo. Nyathina dok otho. Jodagi ma Kosege yuago pek moyudo thieth kakoro gidwaro mondo koro 10 kaunti ma Migori koro tim mapiyo piyo mar yawo osiptal ni mondo giyud yot e yudo thieth. Seche mwatuo kaka an walawo Migori, to Migori boro ewa kaka wamkunge mutini. Koro kwadwa ir ng'ama dikonywa. Osiptal ni nochake chon, to ne wan gi kwayo makende ne jo county government mondo mi osiptal ni tieke, mondo mi bed ni wanyalo yudo thieth kama chiegni. Kata mana mine manyuol inyalo yudo ni miyo gik manyuol nyake yo nikech osiptal onge. Kennedy Okinyi menyede gweng ma Kosege wacho ni gitiyo kod omenda maromo Sh700 e yor wuoth ka gimanyo thieth e osiptende mamoko mayudore e gwenge kaka mago mag Kaler e sub-county ma Nyatike. Mon koting'o ich walago nyaka piny Kaler gotieno ka mudho lel ka koth ochwe en chuodho ma piko go i piny. Kudhi ga piko, japiko dwaro Sh800 kidhi kono. 10 kaunti ma Migori wacho ni chenro mar yawo kuonde thieth kata dispensary ma osekwamo kuom higni mathoth koro dhi nyime. Gavana ma Migori Ochilo Yako mane wegego ma Kuria West juma mokalo bang' moko kuom jopiny ne kwayo mondo yawnegi achiel kuom ute thiethgi e gwego ma Kuria West ne osingo ni ute thiethgi idhi yaw machiegni. Mimi ningependa kusema serikali ya jimbo hili ya Migori vile mmeomba tufungue hospitali ya hapa tutafanya. Serikali ya eneo hili vile kina mama wako hapa tunawatambua na sisi tunafanya kwa pamoja na viongozi wote. George Juma, Ramogi TV, Migori.